Juma bedo koda e chenro mar Migago. Wadhi nyime gi weche manyien. Jaod bura ma Siaya Christine Ombaka wacho ni ojiwo jotelo mondo were kod weche siasa kendo ket maino e chenro mag dongruok manyalo loko ngima jopiny mane omiyo gi ting' kendo yierogi. Ombaka onyiso jopiny mondo kik kwed chenro moro amora makelo negi omenda kata mago mowuok e piny owacho mamalo. Ewi chenro manono omenda kendo lai manyien mar somo mar CBC mando chako tiyo pacho ka okoni onego bed mar lero ber kata rach mare ne jonyuol, jopuonj kod jopuonjre kapok okawo okang' moro amora. Jatelo no mane oloso karariwe kar chung' bura magem. Ombaka wacho ni ber kiloko lai mar somo kinde ka kinde, to ka ber to nego ng'udh lai mar somo mar 844. Siasa to ang'e no serumo. Ana wuon as a person, I'm a politician. To kan ja siasa sama siasa ok go. Sani ok en sa siasa, en sa dongruok. Ena dweche ariyo kende ema nyowa go e siasa ni. To sekalo, an kabiro kaka ng'at mohero dongruok ok ng'ama go siasa at this point in time. Omiya biro support a good initiative. Tich maber mar somo, nikech jathum bende wero ni somo en gima ber ahinya. Nyaka wapam ni ng'ama kelonwa development. Nikech siasa poko chakore. Siasa no chakre 2027. Omiya chung' kae kaka ng'ama ohero weche mag somo, ng'at mohero weche mag development, ok ng'at magoyo siasa. Donge mano to ana wacho ni pesa ma hasla ko biro kik uwe ni ng'ato. It's your money. It is money from the tax muchulo. Omiyo ka pesa biro makonyowa, kik watamre celebrate pesa no ero. En mar jopiny. Pesa ni bo biro mang'eny. Nitie ma hasla money. Nitie mar uwezo. Nitie ma women enterprise fund. Kendo nitie mar youth fund. Mago gin funds mag jopiny. Ko biro to wana celebrate na kaka wa celebrate kawuono. I cannot challenge what is good for our people. Omiyo pesa ni en pesa maber. En gima dhi konyo kama duong'. Nyithindwa dhi somo, winjo list magik mabeyo mabiro. Surely wanyalo weyo kata na puro kako wacho no odhi miyowa kodhi, to odhi miyowa manyiwa. Surely nyaka bed ni